Erokamano. Boyd Were emoyangi kaka jaloch welo mar ODM manobagi Kasipul. Boyd oyudo ombulu 18,210 ka iluwe gi Newton Ogada ma oyudo ombulu 337. Daniel Okindo Majiwa oyudo ombulu 621. Adel Ottoman gi ombulu 463 ka George Otieno nigi ombulu 396. Duoko mar welo no nolandi gi apisa manotelo ni welo no Felix Ngala. The first candidate who was vying for this was George Otieno, who garnered 396 votes. The second was Dr. Adel Ottoman, who got 463 votes. We had Daniel Okindo, who got 621 votes. We had Newton Ogada, who got 3,037 votes. The last is Boyd Were, 18,000. Welo no mar manyo jafuadh bendera mar ODM Kasipul ne otimore kinde ma bende ng'ur ne nitiere kind jochung' ka tungni moko bende ne obedo moweyo ka okethi nyamburko mag jochung' Boyd Were to kod jachung' Newton Ogada. Ali Abich nigi ler mar wachni. Ne en chenro mar welo mar manyo jachung' mabiro dhi fuadho bandera maduong' bura mar ODM yiero maduong' mibago Kasipul tarik 27 mar dwe mar 11 higani. Welo mane ochan ni chakore okinyi to kata kamano ng'ikruok ne obedo maka gi kacha mane odeko chako chenro no.